mondo giwuoyo weche mag shagi. Joma ni kan ka gin jok ma ose interact gi ji achiel ariyo. Ka ok ini wuondo samoro nitiere ng'ato. Adwaro ni ng'at manigi microphone ichaki ing'iso ni in wuon weche mag shy ground iwachi ang'o. Ka in gi penjo, ka in gi experience iwacho mano. Okay, aduoko erokamano ne Ramogi TV kuom miyowa thuolo mar biro e chenro ma kawuono ni. An mokwongo an gi penjo mang'eny sana. Chak gi nyingi. Sha, an iluonga ni Joseph Odongo Dongo. Awuok Mathare North. Ruaraka constituency. To nekech Sha ni ayudo ka jok mang'eny ywak ni Sha ok ti e yo makare kako onego bed notiyo. To government to wacho ni Sha timre nade? Tiyo. Koro nekech kawuono oyudo platform ni. Du yie na penjo moko ariyo kata adek. Penji. Mondo ang'e ani to Sha ni be otiyo adieri. Mondo ka giduoka dianga winji kama nyalo duoko ne jopiny nikech jopiny na asenyisogi ni adhi penjo mano timro nane mano miya. Okay. Koro penjo mokwongo apenjo ni ka Mike. Okay. Kasha tiyo kotiyo adieri kendo nowache ni en universal healthcare manyiso ni onego bedo mar ng'ata ng'ata. Ere kako gik ma koro jomoke manyalo benefit to vulnerable families kaka moko kuonde ma entiere slums mok nyalo afford chulo Sha. To nawinjo ka president wacho gi dhogi ni jok mok nyalo chulo Sha bro bedo covered kendo sirikal bro timro nade? Bro chulo negi Sha to gidhi hospital kendo iduoko gi yudo ka ng'ato onge tich kako chul Sha no onge. Kora penjora ni program machal kama sirikal nigo koso onge go to nekech president nowacho ni program no entiere ten kanye kech nitiere jok ma umia. Nitiere jok ma tho ma onge uwezo mar chulo Sha. To ma en universal health care mo cover ng'ata ng'ata. Koro mane penjo man go mokwongo modong' ang' na penj bang'e. All right. Erokamano nya. Ng'at machielo ma adwani mondo yud penjo. Yes. Erokamano. Kuom nyinga giluonga ni Balozi. Mkazi wa Dagoretti North kwa sasa hivi. An gi penjo kaluwore kod chenro ma wan go kawuono mar ng'iyo ni tadieri be gik ma sirikal nosingonwa gi be gin gik ma ni in place. Ang'o miya penjo kamano? A number of time kata kawuono kana ng'eyo ni an ga appointment abiro ka e chenro ni awuotho right from Livingstone kamadakie ma transverse madhi nyaka area ma Mathare North, Ruaraka area, Babadogo, consulting some health facilities. Ayudo ni Sha is there. Yes. But nitiere kama pok sirikal okete mikakati. Mikakati ma pok sirikal oketo en ni namba achiel poka gidhi e ground deep magilero ne ji ni Sha ni en ang'o. Mano number 1. Number 2, jok moningo bed ni Sha ni cover magin jo piny oka gin gadieri ni gini ka achule ka abedo ni an member ta chule maber gini biro cover na gik mang'eny midhiero mang'eny mag tuoche ma an go. Ang'o miyo gipenjore penjo no? One of the facilities mana dhi moka biwacho ka nitiere na penjo gen to be Sha ni unene nade be utiyo maber to kotiyo to okava ng'o nikech mane ywak mang'eny mawinjo ka ji mang'eny nigo. A number of time iyudo ka ng'ato wacho niya yes abedo admitted to Sha oye cover nama moro nyaka gol cash especially in private facilities. Koro penjo na kuom Mr. Sylvester Kasuku, you are the closest to the government. En ang'o ma un useketo in place especially ne Uganda wa nikech ka wawacho dowa mar making sure ni Sha is indeed in place to tiyo kama to gi hidden charges if at all ni nitiere mantiere manyabedo ni nitiere. Okay. Mondo mi jo dala wa jo thuro ng'e
ni okay achulo SHA to in case of this odhi kavanaka to ka akava gi anyuolana. Okay. Erokamano ahinya. Aparo ni mano penjo mar ariyo. Wadhi e penjo mar adek. Yes. Yes, erokamano nyikwara Moika Jwang' kuom miya nafas ni mar biro ka mondo owach pachwa, nikech wan e jok machiegni gi japiny, to samoro platform kabla ni nyaka wawuo in the interest of jopiny gi jowa. Yes. And SHA is a universal health care. Kata kwa wacho dhowa kae, lakini pod nyaka wasukuma gino beno nyalo capture each and every community mondo yud kony. To gima apenje shaka, because I don't know why a lot of money is lost. Like last time 11 billion icholale shaka. Ido pesa malal ngeng maloyo pesa ma idhi chul go japiny ka japiny tuo. Serikal paro nango kosemi kakati man mokete mar mondo weche mag pesa ni lala hoya higi onyalo tieko. Okay, nyinga dong no duor Kelvin, an opinion leader Sarang'ombe od Kibra. Erokamano ahinya. Mago penjo adek. Wakungo winja ne duoko mag penjo adek kaso biro mamoko kendo mondo kik